Jogo gin governors mopogore opogore Mutahi Kahiga kanyakla koda Cheboi mabende uloso kotenre kod nyiepo e yor mbui. Awinjo ni kaunti mano ma Kisumo antiere koda Easter Achieng. Easter iwinjo kaka governors to koro siro kendo ok gidwa nyiepo kokadho e yor mbui to bende gichiwo dwaro margi gimomiyo ni okang' ma kamano gikwedo. Pachi kotenre kod mano Easter. Aparo ni nitiere gimiluongo ni spirit of consultation and collaboration a constitution marwa. To sama governors wacho gik ma giwacho go, mano nyiso ni nyaka bed nitiere chochni matin. An chochni matin ni ema nego bedni giwinjore nikech governors under the council of governors gik machal kamago nego bedni timre e maler ma governor ma chung'ne counties nego bedni ong'eyo nyaka officers gi ma implement gik monego timgi. Chochni manyalo bet kae ema wacho ni capacity building koko tim mathoth nikech kata kaka jalony mantiere wacho ni nego bedni itime such a process mitimo ni nego bedni kitimo testing e yo malach e counties. Eyo malach ma kotim kata ko wacho ni a third maybe nego ne bed ni otime kuonde moko mopogore opogore and kata ka iwacho ni notime kuonde machal kamago omiwa kuonde manotim gi mondo ji ononi ni ang'o miyo gini ok ti kaka governors wachono. So gima idwaro kae en spirit of consultation gi collaboration. To ka mae chochni ma pod nitie mano nyiso ni nego gini olos kod jok ma officers madhi tiyo kod gini mondo ng'e ni yo rem nitiere kanye nikech wayie ni mae i procurement bo bet maber nikech obomiyo ng'ata nyalo donjo e system to kidonjo e system tibo yudo yot e timo gik moko mag procurement ma mibadhi mang'eny ma samoro wit giki e sa tenda ibo bedni idok chien. To capacity ma jok madhi tiyo gi gigi bed nego otim. To sama wacho e procurement to wapenjo ni jok mane obedo apenjo ni mine ma bende dwaro gik moko nikech kata e procurement nitiere kaka mine ma uso matindo ma dwaro kata bende bedni gimbe ginyalo tiyo gi gik machal kamagi. Gimbende nolos kodgi kaso gimbende giboyudo puonj kuom mane e system ni maga ema nego ong'iswa ni nikech ji te nego bedni nyalo yudo kaka ginyalo timo procurement. Mane yo matin ma wanyalo wacho ni ka gini olos to bomiyo jok moko bende tiyo kode malong'o. Capacity building.